ka oyweyo kuom thuolo malach gikone to tuke mag rugby tielo mar Dala Sevens biro timore e alap ma Jomo Kenyatta e kaunti ma Kisumu. Reporter marwa James Okoth luwono chenro kolero ikruok matimore ne tuke go koro ibiro bagi tarik 1 dwe manyien. Bang' dhi yweyo kuom kinde, tuke mag Dala Sevens makelo kanyakla timbe mag tuke agoko e pacho ka duogo e kaunti ma Kisumu. Timbe 40 mag tuke agoko osendikore kendo ikruok ne bago tuke go dhi nyime e ong'ala mamalo. Koro agombo ni yawuot Kisumu gi ji te mantie Kenya ka ochop Kisumu mondo ne kaka tugo ni dhigo maber. Tukego ibiro tug e kidienje 2 moting'o jotugo matene kendo marahuma matugo ne timbe mahumbgi lach ka kidieny mar 2 biro ting'o timbe maeka piny. Timbe ma osedwaro ni biro Kisumu kaende en tiro 40. Kech tournament mwadwa goyo ni en ga diriyo. Nitie Division 1 gi Division 2. To Division 1 en mar teams mago league mang'ongo. Division 2 en team malo go league mapiny. Ikwayo johera mag tuke agoko e pacho ka ahinya to jodak maluora ma Nyanza mondo owuog oko kar rombgi. Kai kinde go bende johera mag tuke agoko biro yudo thuolo mar romo gi jotugo wang' wang'. For this year we are expecting a crowd of at least 10,000 people plus. And I believe we're going to make it a success because Dala Sevens is one of the epic tournaments or circuits that people look up to. E kinde go bende, ikwayo johala matindo kod madongo mondo oyuor e tukego karombgi kendo okaw thuolo mar tukego ni medo jiwo yuto maggi. James Okoth, Ramogi TV. Kora mga juang morno kwa kubwa makisi